kawuono kata bang'e modhi ane studio ma Kisumu ka wendo seikore okinyi ma kawuono nyako Ramogi Jwang kama nitie ka kod gazet ma Daily Nation koma The Standard thor wach mochiw karka maduong' ahinya kawuono achake studio ma Nairobi karka kaluwore kod tho mano mar Papa Francis ote mari kata rapar mantiere karkae ipare yo machalande. Papa Francis ing'eni king'iyo history mar Papa Francis gi Pope mamoko. Mae Papa mokwongo wuok oko mar Europe. Ing'eni Catholic Church origin mare kod headquarter mare ni kamiluongo ni Uingereza, Europe. To Papa ni to nowuok Argentina. To nyuol mare gi chal mare gi dongo mare gi dak mare nen ng'ama nodak e maisha ma kawaida. Maisha ma kawaida in the slums of Argentina. Bo rise to mondo bo bet nyaka Pope kama nentiere. To ndalo manene otiyo mang'eny mara mingi nene ng'ama nene golweny mar peace. Nodwaro kwe e piny mzima. Ing'e ndalo manentiere kaka Papa ema wanie kod wach mar Ukraine gi Russian war ma bende nen very vital. Ng'iyo ni mondo lweny no rumi kendo wach mar jo lweny mar kind Palestina kod jo Jew in Israel bende Papa nene wuoye mang'eny to nen Papa manene okong'iyo and the first Pope ma bende nene gimotimo nene cross borders mag religion nene en kiyudo kuwuoyo to wuoyo nyaka kod jo Islam no visit Egypt or visit Kenya to be Kenya kano ubiro kae tiyudo kano no dhi Kangemi no dhi Mukuru odwaro mondo rom kod jok ma ngima gi podo ni piny matin. Koro Papa to is a sad story but and bende ok nothon keche gimora at old age at 88 he has done his best and rest in peace Papa Francis. Yero kama na inya.